Kwa dhibela ni komiti marod bura mochung'ne weche thieth koro dwaro ni mondo od bura opuodhne duol mar KEMRI omenda maromo milion 100 mondo otim go nonro matut ewi yath mar nyabungu miluongo ni Mondia White. Madho oledhi luongo ni mgombero ka bende onyalo tiyo e thurkae. Komiti no bende koro dwaro ni sirikal okas chwalo omenda mar gero kuonde thieth mag tuoche mag kansa. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kagitimo limbe log tich mar dag nonro mar weche mag thieth pachoka KEMRI, komiti od bura mochung'ne weche mag thieth otiyo kod thuolono mar bilo wach kod jodito mag KEMRI kaka yor bero lwasi mar thieth pachoka. Kendo ka ema jakom komiti Robert Bukose okone od bura mondo opuodhne KEMRI omenda maromo milion 100 mar timo nonro ewi yath midendo gi kisungu ni Mondia White madwa chal kod yath mar nyalwet kwach mawachore ni jiwo teko mar joma chuo korka bedo achiel. Mane kaluwore kod lipot moyango ni Jokenya mathoth tiyo kod yedhe moko puodhi kaka viagra. Viagra is killing many people, yeah, and he has what he says is he has never heard of mgombero killing anybody. Is there anything that you intend to do on that field so that we can research, get the right dosage for them? It's true that these natural products has no toxic or what we refer to as side effects. The phytochemicals which are in it are fairly harmless, but that property which we know it for is yet to be properly researched so that we can confidently talk. KEMRI okone kamiti no ni kopo ni ng'ato tiya sasa kod yedhe kaka mag mira to nyalo kelo ne tuoche magalagala. Now, one of our key findings is that though mira is not a hard drug, it has some substances called alkaloids that actually have impact as a stimulant. Some of them have adverse social impacts. And there was somebody here who was doing mental health. If that can be in one of your list, because so many people are walking sick and they don't know. So if we can identify and promptly refer that patient, that walking patient, then we can save a lot of lives. Jadbura manandia Cynthia Muge bende dwaro ng'eyo kenge moseketi mar kedo kod tuoche mag kansa ka olero ni luoro nitiere ni chak molosi kod maka miluongo ni mursik nyalo kelo tuono. Previously we were told to stop drinking mursik where we come from, and we were told it has been confirmed that it is mursik that is causing throat cancer among the Kalenjin community. No. Do you see how believable it is? So if KEMRI does not come in and be able to tell us what is the true position, you need to understand the circumstances under which mursik is prepared and how long, because if you expose it to aflatoxins, then people will get throat cancer. KEMRI dwaro ni mondo migawo mar omenda ochwalnegi omenda mar tieko godo gedo makunde mag timo nonro mag yedhe kanyakla kod tuoche matama. We want to own KEMRI, and that is our number one request. The 200 million you could be able to give us, that is our first priority. Second priority is 100 million for the low-hanging fruit for us to develop our products. Kamiti od bura no bende dwaro ni mondo ondiki jotich mag KEMRI manie lemo mag tayo tije yor kojolo mondo ondik gi aching. DG, I hope you have been confirmed, because you cannot stabilize anybody if you are not stable yourself. Many of them are not employed by KEMRI. We want a list who are actually being paid by the government of Kenya, who are being paid by donors. So we say as a country, does KEMRI belong to us or it belongs to other people? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Piny owacho mar kaunti ma Migori ochako chenro